to beat and to win matches. Jo Kenya ogolo paro mopogore motelo ne tugo makinyi kind Kenya gi Angola e tuke mag CHAN. Moko kuom johera mag adhula neno ni Kenya nigi thuolo maber mar loyo tugono. Wawinjane kaka giparo. Madianga wache kwa dhiro moko Angola. Aneno ka Angola wadhi loyo kendo waseloyo. Kecho ke kaka dianga Pach wadhi ngado wadha mapako makata tungi otur ta en wadha. Omiyo ang'eyo ni Kenya dhi loyo Angola. Kaluwore gi motivation ma president go osetimo, ang'eyo ni moral ni malo e camp. Jotugo bedo defensively disciplined, gibedo very good tactically. Iluwa game plan mar coach, fans stand behind them. One e ground ma marwa. And expectations mang'eny nikech kaluwore gi tugo manyocha Kenya otugo mokwongo gi Congo. Nentiere improvement ahinya kuom team mar Kenya mar Harambee Stars kendo ne wamor ahinya ka noyudo loch makamano to kata mana mabiro ni wan gadier ni wadhi bedo gi loch. Angola be ok en team mayot kaka wapare no kendo ka waikore ne maber to result nyalo biro mano kwa expect. Koro nyaka watia bidii mondo wajitume kabisa then wawin game no. Mar ariyo geno nitie mathoth kabisa nikech mpira ma odiechieng' makiny marwa Harambee Stars kod Angola wan gi geno ni Kenya dhi loyo kaluwore gi motivation manyocha ker President William Samoei Ruto osebedo kodgi piny kendo jiwogi nikech gima duong' kabisa jipo ne mwadwaro mondo mi wabedi ni wanyalo jiwo jotugo mondo wanyisgi ni wan kodgi geno kendo gen morwa kaka jo Kenya. Alemo negi matek mondo mi gitem matek kiny wawin kok ok wanyal win to wamany draw mondo mi wayud kata draw achiel kende mondo mi ken wadog wamany another one. Alemo negi kabisa. To kaluwore gi mpira ma Kenya dhi go Angola, wan gi high expectation ni Kenya dhi gogi kaluwore gi mich ma president promise gi 1 million wabende wan bangi kendo mpira no wabro watch gi mahino ahinya. Wageno ni tugo dhi bedo maber. Kenya biro chako campaign mare mar manyo loch